Ah, aneno kuchek adier. Ah, iwinjo? An ok adwa mere konga. Kosa wachno ok adwa mere okonga. Ok adwa mere konga kawuono. Nikech wan gi wendo maduong' kendo mwadhialo. Ok kamano. Kuongo, uneno ka wan gi Kenya mobiro ka en baba. Ruto bobiro ka. Pamuru ni baba wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mar ariyo adwa wacho kama. Awinjo ka jomoko wacho ka ni kia jomoko dhi e UDA, kia nang'ono, jomowewa. An aseng'iyo joka man gi ok nyal pong'o lwetgi. Be nyalo pong'o? Bwana Yesu asifiwe. Omiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, ama sivyo? Sisi tuko, tutalinda Kenya na mwishowe tutakuwa na rais ambaye yuko hapa leo. Kao kamano, jomoyie gi wacho ting' na bargi malo. Omiyo wan wachung' kar tiendwa ka proper noun, wayiere. Koro wach mar Kano gi Nyando, adwa wacho gimoro achiel kende. Kano gi Nyando, wach mar flooding inyalo mana tieko ka sor koru Soin multipurpose dam otim. Wayiere. Higa mokalo ne sirkal oketo milion 200 e budget ma contractor obiro e site mobiro gi mashin yote, ok kamano? Kendo sani contractor ni e site. To gima rach madwa nyiso wabunge man ka ni king'iyo listi mar dams duto mibiro gero Kenya ka, Koru Soin multipurpose dam onge kanyo. Omiyo kata ibiro keto budget kanyo ok wang'eyo nikech oonge kanyo. Omiyo adwa wacho ni yani kochakre county government te mar joluo kata mar Region Economic Block, counties assemblies te adwa ni gi pass resolution each county assembly ma ach sirikal mondo oger Koru Soin multipurpose dam. Gino osebedo e plan since 1951 kinde ukoloni nyaka sani. En e the oldest dam mosebedo planned Kenya ka. Mar ariyo akwa ni jobunge ma wan go ka be oter resolution e bunge both assembly to gi senate mondo wach mar Koru Soin multipurpose dam as far as water policy, water implementation, irrigation and everything else oket mbele karwa ka wayiero jomoyie oting' nabad gi malo. Omiyo kawuono wan gi Azimio a Migingo e nyim Prime Minister Raila Amolo Odinga ma jatendwa ni wan kaka wang'eye Koru Soin multipurpose dam nyaka ger wayiere.